Puoch gi pak ne Kiptum Nyakoromga Jwang' kwadhi mbele koro wadonje mago mag siasa teri nyaka e kaunti ma Migori kama jatend piny Kenya William Ruto singo ni en kod chenro mopie mag fuong'o ngima ne oganda jo Kenya. Ruto singo jiwo dongruok mar wedhe mantiere Nam Lolwe kendo bero kuondego mag rech. Owacho ni sirikal dhi gero wedhe 10 e counties ma kaluwo mondo mi ojiw chenro mar pith gi ohand rech. Koloso Migori, Ruto chiwo ranyisi mar gedo mar kar wadhgo ma Got Kachola e nengo mar silings milion 100. Bende okoni chenro mar keyo mbolea ne jopur biro dhi nyime mar jiwo tie mar chiemo e thurka. Tulikubaliana ya kwamba pia ni lazima tupange vile tutapunguza gharama ya maisha. Tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Hapa Migori ndio mumetumia magunia 200,000 katika msimu uliopita. Na mimi nataka niwahakikishie the government of Kenya is going to double. Tutawaongezea iwe magunia 400,000 ya mwaka huu ambao inakuja. Kwa sababu njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kuzalisha chakula zaidi. Na njia ya kuzalisha chakula zaidi ni serikali kushikana na wakulima, kusaidiana, sisi tuwapatie, tupunguze gharama ya kilimo, tuwapatie mbegu ya sawasawa, tupunguze gharama ya mbolea, muweze kuzalisha chakula. Pale Kabonyo tumeweka mtambo mkubwa ya karibu shilingi bilioni 1 ambaye itatusaidia katika hatchery kuzalisha fingerlings ya samaki milioni 7 kila mwezi, ambayo tutatumia restocking ya Lake Victoria. Tutakuwa tunaweka katika Lake Victoria. Toka pod